Arwake chendo ni marka gikacha nyakorom juang machiegni nyinga Lydia Okelo. Jatend migao marita Kithure Kindiki oseotulo manotimore nyore kinde ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kosingo ni piny owacho dhi kawo ndamo owinjore ne joma noketho mwandu. Kowuok e gwenge ma Kiserian kama noyawe tesendo bila ma Kiserian, Kindiki wacho ni nyaka sani gisemako joma itudo gi njore manotimore Kitengela kod Mlolongo. Omedo ni kwe mar piny Kenya ok owinjo tugo ka bende koro singo timo duto manyalore maneno ni kwe obedo komedo seyo joma nomonjo bila machiwo arita ne jopiny. Wale ambao wamechaguliwa ama wale ambao wana wafuasi wengi wamefikiria ya kwamba kwa sababu wanaungwa mkono na wananchi wanaweza kufanya uhalifu na hakuna hatua itachukuliwa. Ambao wananchi wengi wameumia, maafisa wengi wa polisi wameumia, magari yamechomwa, makiwemo magari ya polisi, afisi ya msaidizi wa commissioner pale Kitengela imechomwa, vitambulisho vya raia ambao hawana hatia na wahusiani na bei ya bidhaa imeharibiwa, na watu ambao wamejisingizia ya kwamba ni siasa wanafanya. Wale wote ambao wamehusika lazima tuwashtaki na lazima wahukumiwe wote. Hiyo kazi imeanza na leo hii tumeanza kushika wale ambao walifanya hiyo kazi. Jario yangine oitongi magie county makisumu kalore gitulo mano weche ng'anyo manyoro. Ekineno jabich moko pod medo yudo thieth e kar hospital ma Ramogi Dinga referral. Mosendo en jal moro ma jahigni 35 ma en achiel kuom jauchiel mano ochwale kar thiethno kachiel gi jomoko auchiel bang' yudo hinyruok mar magina e kinde ng'anyo manya otimore boma Kisumu. Mabire kinde ma johala mag jua kali pod ywago lal kaluwore ni nyoketh mwandu ma kwan gi pok oyangore. Obila koro kwayo jotend siasa mondo mi oti kod machiegni mar geng'o rakruok e kind obila kod jopiny e kinde mag ng'anyogo. Pesa hasara nimepata hapa gari moja kama ile Toyota ni gari ya milioni 3 na ni magari 7. Magari 7, gari moja ni 3.5. Nyumba pia imeungua. Nyumba imeungua, mashini ya rangi 5 imeungua. Ya paving imeungua. Ya welding imeungua. Nimepoteza aroto milioni. Ruto tafadhali, kaa chini na Raila Odinga. Sasa hasara kama hii singepata. Lakini nimepata na mimi sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Tafadhali mkae muelewane. Ndio tukae na amani. Hata njaa ikiwa iko njaa iwezi tozana na hii magari hii imeungua yote. Tear gas ko dir to biro land somewhere to muoko manigi plastic to muoko mach. Harakati ma majni osemoko jawakatemo mondo osim majni. Police bende the same gi tear gas gango. Koro emomiyo gini nyawang to this extent. And I wonder, these police officers are trained. So ginge maber ni this is Juakali sector kama oil nitie, petrol nitiere. So why should they throw tear gas to land kama oil gi fuels nitiere? Wan kaka jo Kenya wawacho ni kata luong mana ng'anyo samwa wuoyene. Shughuli ni wawe matin, wadhi ng'anyo to waduogo. Nikech bei mar maisha pok odok piny. Kaka wachiemo gi kaka wadak ka to pod medo mana kethore. Kamano. Wayien wabro rito kwe to kik jogi mithuolo mondo bed ni keto wagi lweny. Koro akwayo jotendwa mag josiasa mondo konywa mondo wakony jo Kisumu. Jatend migepe Musalia Mudavadi wacho ni ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ok bichuno sirikal mondo mi ombek chenro mage. Mudavadi omedo ni jo Azimio wuondore ni gikedo ne oganda to gidwaro mana lemo e piny owacho mar Kenya Kwanza. Kanolose romo moro Diani, Mudavadi wacho
ni Azimio pok orwako loch mar William Ruto e yiero mokalo. Wale ambao wanazidi kufanya hali ya makadirio kuwa kisingizio, lakini lengo lao kabisa ni kwamba hawajasadiki, hawajaamini kwamba walipoteza uchaguzi kwa njia ya kidemokrasia. Sasa wanajaribu kusema kila mara ni kwa sababu kuna mpangilio wa Finance Act. Finance Act haikulazimishwa na serikali. Finance Act ilikuwa mswada, pendekezo, zikaenda kwa bunge, wabunge wakajadiliana na hatimaye wakatoa uamuzi. Kutoka pale, kulingana na sheria, inapelekwa kwa rais, ndio anaweka sahihi. Mayo jiapagario nomonje tulo manomuche tong Kisumu gi Kericho ebwa Masondu Odhiambo Manyoro. Mwennowe okang'ata chielo witongi mane seche manoring kodi osiptal. County Commissioner ma Kericho Michael Lesima moyango ni jal moro ma jahigni 38 manyo chuo gi asere nyo witongi mane othieth masigowet. Jadek mamoko manyo yudo hinyruok mag asere kod jal machielo manyo monj gi arunge nyaka sani medo yudo thieth e od thiethno. Daniel Otieno man jadak Sondu kendo jariemb nyamburko manyaka sani osegol asere manyo chuoyo ng'e oyango kaka jomoko nyopo kendo monje gi asere mana kowuotho gi jowetene mamoko. Rakruok makamano nyobio obila makedo kod ng'anyo okore chiro Masondu mondo miyo kwe tulo e kind dhoudi ariyogo. Oganda go yango ni monj makamano notimore tok ng'anyo manyoro rumo e alworano. Nilikuwa nimeenda kununua lunch and I met a group of people. They were like 20. So ni venye tumezaliwa Sondu, mimi venye nilikuwa nimefika hapo hivyo wakatuambia tukae chini, so they started just kutupiga tu, so we tukakimbia. So hapo kukimbia ndio tukarushiwa mshale. Ndio nimetolewa kwa mgongo. Yesterday we received information that there were people who were gathering. They wanted to bring some chaos. And that's within our border. We are bordering 3 other counties in Sondu. So we received 1 death at the end of the exercise and 4 injured. 1 was discharged, 3 critically injured. We are monitoring the situation today. We expect it will not be as bad as yesterday. Ogai mar Azimio la Umoja wa Kenya Lansha la Mulodinga oramone gibiro dhi mbele kod ng'anyo ka gisundo tend William Ruto mondo mi ochop singo gi ne jopiny. Jazimio yango ni gibiro bago ng'anyo ndalo 3 maluwore kochakre wuok tich nyaka tich 3 juma manyien. Kata bedo ni kweth mag siasa kod jodolo moko Azimio kuom tulo mag ng'anyo ma osekelo tho kod lal mar mwandu. Jazimio ramo ni sirikand Kenya Kwanza tamore winjogi omiyo gintiere thuolo mar bago ng'anyo thurka. Odinga medo ni gibiro medo ng'anyo nyaka chieng' piny owacho mar Kenya Kwanza kel duoko makare mar oganda jo Kenya. You people, this country, this illegitimate government is better off when it is known people like Sifuna, like Raila, like Osotsi leading these demonstrations. The day Kenyans take this matter upon themselves, Trevor, there will be no one to call to the table. It is better if you know it is Sifuna calling demonstrations. And by the way, from next week, 3 days straight of maandamano, Monday, Tuesday, Wednesday, until William Ruto understands that the people are suffering and repeals this law the same way that he imposed it upon them. Okay. Kwa dhi nonro mar Tifa ni atamalo 50 kod 6 mag jo Kenya koni piny Kenya orie kamarach nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo. Man kaluwore kod duoko mar nonro makoro gol gi kambino mar Tifa. Tifa yango ni gimomiyo oganda mathoth koni piny Kenya dhi marach en pek mar ngima ka atamalo 70 kod 6 mag jo piny koni ochumi ok dhi maber. Duoko manonono maen mar 2 mar kambi mar Tifa otime igani ewi chal mar ngima oyango ni kwan joma wacho ni Kenya dhi marach omedre gi atamalo 8 kowuok atamalo 48 dwe mar 3 nyaka atamalo 56 dwe mar 6. Joma wacho ni Kenya ni opara maber oluwar gi atamalo 12 kowuok atamalo 37 dwe mar 3 nyaka atamalo 25 dwe mar 6 ka atamalo 14 to koni ok gine lokruok moro amora e thurka. Kalore kod duoko mar nonro no atamalo 10 mag
joma kone piny Kenya dhi maber pako aguchola mar Hustler Fund kata malauchiel to kone gi mor kod okang' mar piny owacho mano machwalo mbolea manengo gi yot ne jopur. Atamalo 52 mag joma kone piny Kenya dhi marach wago pek mar ngima kod nengo mwandu mamedo idho kata malabiriyo to kone tend William Ruto oserem chopo singo manomiyo oganda jo Kenya kinde mag campaigns. Ewi migepe mosenyiso tich makare, Tifa oyango ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osenyiso chia mamalo mar telo gi atamalo 34 ne luwe kod Ezekiel Mashogu mar somo gi atamalo 7 ka jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nitiere thuolo mar 3 gi atamalo 6. Piny Kenya jiwo tudruok e chenro mag ohala e kinde gi piny mar Saudi Arabia. Jatend piny Kenya William Ruto kawuono twak kod joket mwandu 30 mawuok e piny Saudi Arabia e kar jot mare boma Nairobi. Kweth mawuok Saudi Arabia, Minister of Investment Khalid Al Fali Your Excellency, the company, and we are very. We continuously refine our policy framework. In this year's budget, for example, we have close to 10 items on our legislative process to make it better, easier, much more facilitative for investors like yourself, for business people like many in this room, to find an opportunity to work either in Kenya or in other countries from Kenya. With a GDP of 120 billion, a population over 50 million, a great strategic location is only part of what is at stake for these great companies that accompany me today. We see you as our landing point for not only East Africa, but for Central Africa. We see you as a role model for what other African countries should do and should follow. And we want to bring the best that Saudi Arabia has. Jopith Reche County ma Siaya yudo sir mar chiemb rech maromo tan 74.9 makore miyo rech mipidhe sera manyasani motisi ni fish cages makoro biro konye bero pur mar rech e county no. Ma bang'e jatend migawo mar pur e county ma Siaya Sylvester Kokoth keto ayanga chenro mar chiwo chiemo e county no. Chenro no mokelo kanyakla jopith mag rech e cages e county no koriwo jopith e puodho ma Victory Farms duto manonyiso ni giikore tiyo kanyakla gi tend county ma Siaya ka bende gikwo tend county no mondo omi omed chiwo sir makamano mondo omi omed ywayo jopith rech e county no. Chenro no geto ywayo jopur rech kaka yor yaro chiro mar rech e county no kod counties mamoko. We are here today because we came with the fingerlings that we wanted to donate to Siaya County. So it's an initiative that we've been doing to other neighboring counties in Homa Bay, like Migori, Kisumu. We've done this before. So today we also felt that we needed to bring other fingerlings to farmers in Siaya County. Yeah, so I believe that this is just a start to partnership with Siaya County. We hope there is more to this. This is not the end. Kawuono ne wachiwo nyithind rech ma idhi pidh ma omiwa kowuok kuom partner marwa ma iluongo ni Victory Farms ma is based in Homa Bay to ma bende wawuoyogo nyo waseromo kod directors maggi tich ariyo mar jumani mondo wanen partnership ma wan go kod Victory Farms no odhi mbele kendo gimedo investments magi e county wa. Koromogo jong mane makelo e giko mar chendo ne mar kagi kacha moge manwa ikoni seche kata kamano gin weche mabende pod waluwo yo machiegni ahinya nwa kelni gi kanyo ko gik saa 1 gi saa 3 e weche wa mag ng'ich welo kod oyimore. Riti masani nyinga Lydia Okeo.